machiegni kendo. Paro mopogore medo wuok e wi pend chike manyien mageto tayo chenro mag lupo e nam Lolwe, mano mar bero kiluwa mar omena ka kweth jolupo kod johand omena moko riwe lwedo. Mamoko bende wacho ni ponono chikego kete tim to handgi biro dok chien. Ripota marwa Millicent Adhiambo noloso gi moko kuom jolupo kendo miyo waler mathoth. Pend chik manyien no geto e tim tiyo gi teyni mag teko chieng' kata sola, keto kwan teyni kod gogo mag lupo marom minyalo ti godo e kiluwa achiel, kaachiel gidwaro mondo jolupo ondikre riwruoge saga e kind mamoko kaka yor bero kiluwa mar omena. Mano en wach maber nikech mokwongo onego wapuonjre kaka warito nambwani mondo mi obed puodho makonyowa years and years. To ka wajwang'e ni waketi gik ma ok beyo to mano ok wanyal dhi maber. Koro an mano aneno ni gimaber koketi kiluwa manyalo konyowa maber. Kaka gibedo gi taya achiel, mano taneno ka dhi bedo maber nikech koro dhi miyo koro wadhi yudo mana species achiel kende mar omena. Kata kamano jolupo duto pok orwako chike makamagi ka gineno ni duoko chien kwan teyni kod gogo ma gitiyo godo e kinde kiluwa biro duoko chien kwan omena magimako gino manyalo biro duono ohandgi. Onego bed ni ting'o kengre 5 kaber to gin gigolo chik ni gidwaro 4. Kanya neno ka kendo koro dhi diyowa ahinya, koro dhi duokonwa yuto mar chiemo piny ka ng'iyo kamano. Dong koro kwanyalo keto taya achiel, kengre achiel, then wabed gi kengre 5 e yie. Ok 4 ma gidwaro no. Wach mar net, panels 12 kanyo to dhinyo. Koro ka ginyalo we watiyo gi panels matiyo ga godo kaka pile watiyo gi panels 16 nyalo bedo maber. Kopogore gi keto chike makelo kanyakla jolupo duto mawuok e pinje manie bwo nam Lolwe, moko kuom jolupo nyiso morgi ni chikego biro konyo e yweyo oko kiluwa ma ok opuodhi kendo nyayo rita kwe ne jolupo e bwo nam Lolwe. Uganda are very restrict kendo yudo ni mondo mi donj kuno bedo matek, especially chula ma migingo wasabedo gi tabu kaluwore gi jolupo ma Kenya kaachiel gi Uganda. Omiyo wamor gi romo manyotimore seche manye oket wach ni koro jolupo ma East Africa nyalo move gine e pinjegi kaka gine magidwaro. Mar ariyo, chik manyo wuok mar omena ne wawinjo kendo ma biro konyowa kaka jotend dhowedhe mondo mi okonywa e reduce gimiluongo ni illegal fishing. Kaluwore gi weche moketi, wang'eyo maber ni sama gogo ni osang'adi obiro mako mana species achiel ma en omena. Kar lweny kanyo to daero mondo gimede jiwo jo Coast Guard mondo med miwa security nikech jo Coast Guard ka onge to koro kanye ma lweny bete. Jolupo go kuom mano kwayo ni kaber to mondo sum pachgi kapok oket pend chikego e tim. Gima nyalo kwayogi ni ka seche ma giloso chike onego bed ni giwuotho e dho beaches, gikawo pach jonam mondo giwinj kama problem nitiere e koka gilos chikego. E kinde matwak makama pod dhi nyime, jolupo koro nigi geno ni jokanyo mar Lake Victoria Fisheries Organization biro keto chike malong'o ma biro keto e ratil bero kiluwa mar omena kod yuto margi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dunga, County.